intiere go dioronwa lai magwa magote machuok ariadek auchiel nono mbui mar Facebook bendi yudo wachiel kachiel Ramogi TV. Okiny makawuono nyakwa Ramogi juang kata mana kapok wadonje twak. Adwaro teri achiel kachiel nyaka kaunti ma Siaya mane gwenge mag Bondo, kama bende mane kaunti ma Kisumu, kama bende adhi tudra gi jafombo marwa Millicent Adhiambo. Nitiere wach ma bende likre okiny makawuono ni jogo eko ma bende pok ong'ere nyaka gisani ne odhi e dala mano mar jadolo mong'ere kaka Bishop David Kodia, jadolo mano mar kanisa mar Anglikana mano diocese ma Bondo. Ka bende ng'eni jadolo Kodia bende en jakom mano mar riwruok mar kanise NCCK mano bade ma Kisumu. Nyaka gisani wachre nitiere jogo eko ma bende pok oyanga ma bende nodhi e dala ne wira ne gidwaro make. Kata kamano kana jofwambo chopo e dala ne jogo eko ne oringo. Nyaka gisani ada tudra gi jafwambo marwa Millicent Adhiambo mar mondo miyo ketnwa ler mar wach makama. Millicent, kinyalo muna winja nyaka sani kaunti ma Kisumu chiew nade, to wach makama en ler mane ma bende inyalo chiwo ne joneno magwa nyaka gisani? Ero kamanda inya Sharon, achiel kachiel kawuok e alwora makar dak ma Kenyari, kuma bende kanyo mane wach machalo kamano timore kama ne jogo obiro monjo e jadolo David Kodia ma bende en bishop mar Anglikana ma diocese ma Bondo. Ka bende no nyalo miyo wacho kinyi makawuono ni jok ma ok ong'ere no omonjo manye kane dwa make, ma bende eno wuono owacho ni wach makamano kia gimomiyo jok makamago no timo gino machalo kamano nikech okia ketho mane momiyo imanye kod jok magalagala. Bende e seche ma bende wachopo kaendi wayudo ka obila no nyalo chopo kaendi mar nono wach makamano kane gibiro kod geche mag ji giwegi, kata kamano to ne gin uniform kata uniform mag officers mag obila kane gibiro rango wach no endo mondo ging'eni to ang'o mano kelo wach makamano. Ma bende seche gi kine gisewuok kendo ne gisedok e apis gi ka wach ban be pod wabet kaendi mondo waritane ni to ang' nwayudo achiel kuom familia nikech bishop onogo no onge kaendi gisani. Ang' nwarit ka bende nitiere minode kata watne moro mani kaendi kata jo kanisa ma odiro godo mangne lor piny kaendi mondo mi otwak kodwa, nikech nyaka sani pok wayango gimoro amora. Kaka anyalo tang'oni malo kanyo cha ineno ka ondik Jerusalem, to wan gi ji achiel ma bende osechopo kaendi mapani ne orado kod obila kendo ne ginyalo loso kodgi ka gilero gino manotimore okinyi ma piny rugodo kawuono. Ka bende wan bende pod wanyonore kaendi kaka jofwambo warito ni to bende ang' nwayud ng'at achiel mang'ne miwa ler matut kotenore kod wach makamano kod monjo mane otimne Bishop David Kodia no ere. Nyaka sani ler mang'eny okang' na mi ang' ne watudre seche mambele mondo mi ami wach gi kukune bang' kang' wasoloso gi ng'at mora mora ma otenore kata machiegni gi bishop mondo nyiswa ni to wach makamano ang'o miyo no kanye to dhi gik kanye kaka ochake noeri. Sharon. Millicent, mana kinyalo mana leronwa keni bende seyudo thuolo kata mana mar loso gi obila ginto gi wachang'o kaluwore kod wach maket kod ma? Thuolo ni seche ma obila kano kendo ko simu mondo mi wag kodgi kasto tabod wanade wach to but gini so ang'o ma gini meto gi yudo wach mane kar kaendi kane gichopo. Ero kamana inya Millicent Adhiambo wawinje yo makare. Nyakwa Ramogi juang mano jafombo marwa e kaunti ma Kisumu Millicent Adhiambo ma bende odiochieng' makawuono biro bedo kaluonwa wach ahinya ma bende liekre kaunti ma Kisumu ka bende odiochieng' makawuono. Nitiere jogo eko ma bende pok oyangi ma bende ne odhi e dala mar Bishop David Kodia mano bishop mar Bondo diocese ka bende ne gilieko mar make. Koro kiny makawuono Millicent Adhiambo biro bedo kaluonwa wach maket kod mano e weche magwa manyien. Biro bedo komiwa matut ahinya kachopo kanye weche magwa manyien mago maga migago. Kaduoki e thor wachwa mar mbaka oromo kiny makawuono nyaka